Ingeni samoro inyalo kibedo koyieri ne public office to yieri ni public service. Yes. And public service en gima unique ahinya nyaka wuoge iyi. Kich inyalo dhi e public office tiyudo ni ok iserve jopiny, in iserve in iwuon. To gima naneno despite sirikal masani nyocha bedo very hostile ne wan kaka jo ODM. Ne aneno opportunity mar loko Kenya. Nikech gima ne timore ni nok giwinj wach. Ne wanyisogi iga mokalo. Yes. Ni gik moko richo. Nyithindo matindo tindo gi inyore. Kata mana wadhi election ni kokuloko ngima machal mar nyithindo gi to gik moko bo bedo marach. Teme uru mondo lok jo Kenya baso we uru overtax. 203 no ne 2021 Yes. ne wanyisogi ni we uru medo tax e mafuta. Kano chopo 2023 makoro wadhi e ndara to ne wacho ni wan jonekni ma MCS ma Nairobi ne bedo hunted kar mana e ndara kachacha manok gimigi thuolo mondo gibed kar mana jo siasa kata gigo siasa kata mana addressing the media ne na problem. Koro jo UDA noneno waka problem. Koro ne wadog waling tenge. Jo UDA notamo kata mana ODM yudo political parties fund. Negi kia beauty mar bedo gi political parties. Gima ne otimore Kenya ni UDA noketo mach pile ka pile mwapenjo gini sama itamori chulo pending bills, sama ohala mar sirikal koro ineno kutame ji kata umiyo siepe kata mana employment koro ineno ka letters bedo distributed gi MPs kata MCAs well connected a funeral. Utimang'o ne Kenya, chuny ja Kenya. Sama unyiso nyithindo kae ni unonego udhi ubed maids mag jo Arabu e pinje wa Arabu. Utimang'o dongu insight jo Kenya. Sama igolo edu afya kata igolo linda mama manyocha rito nyithindo jok matiyo, civil servants, poor police officers, teachers ma serve jo Kenya, gitiyo tije sirikal ma sometimes ok giyud reward kaka gitijego. Dongu ineno ni insight jo Kenya against yourself. UDA nyocha en enemy mar against themselves. To ka nyocha